Kiwi paro mar chik mar okumba mar thieth manyien miluongo ni SHIF madwaro mondo mi chuo man kod mon mohewo achiel ochul omenda marom gi magichulo ne ot mokwongo. Maendi ne onene twak manokelo kanyakla komiti mar od bura kod senate marango chenro mag thieth kaachiel gi migawo mar thieth. Jood burago koni chikego winjo ler makare kaka winjo doho ochudi e kad manyien mar SHIF. Jood miyowa ler mar wachni. Kopogore kod kaka ne chik SHIF en, makada achiel ne ting'o mana dhako achiel, kad manyien mar SHIF oyiene dichuo keto dhako mahoewo achiel e kadne, mak mana ni ma biro kod nengo mamalo mar chudo. Kaluwore gi paro mar chik manyien ma irito chwalie od bura, mondo kadh kaka chik, poni dichuo dwa medo dhako machielo e kadne mar thieth, ikwano mano kaka ot machielo. Kaluwore gi chikni, ot ka ot chulo 2.7% mar mwandugi kata osara margi. Poni medo dhako moro e kad, mano ot machielo kendo chudo medore diriyo e 2.7% ma en 2.7%. Ma twak mane okelo pogruok e paro e kind jokanyo mag od bura kod senate marango chenro mag thieth e pacho kae, mane oromo kod jokanyo mag SHIF kaachiel kod migawo mar thieth. Jaod bura ma Kilgoris Nkuli Julius koni pogo dichuo achiel kendo kete gi chudo diriyo nikech en kod dhako ma ohewo achiel ok en paro mariek. That if you have two wives, that you would actually be treated like two households. A spouse is a husband or wife. Now, if you treat a household with two wives as two households, isn't that double jeopardy? Ka jood bura mamoko kaka Maseme James Nyikal to koni chik go winjo yar ne ji malongo ni jodoho ibiro dwar ni ochudi dinuoya kaluwore gi kwan mar mon magimedo to ok luorruok kod weche ma ji ok winji. Recognize polygamy in that sense and say in case of polygamy every other is a household on its own, because otherwise you are going to have a problem. Jokanyo mag SHIF to koni kwan mar ji medore ka omed dhako miyo omenda be nyaka chul. When you have a second household, you still pay school fees. So the benefits can only be in line with the contributions. And that's the only way the Social Health Authority will be able to pay for the benefits. Kajatend migawo mar thieth Susan Nakumicha to koni chenro magin go mar SHIF dwaro omenda ma oromo kendo nyaka ji duto jiwre golo omenda go. With the benefit package that we have presented, that is a schedule to these regulations, we must then think of how we raise resources for us to provide this benefit package. The health of all country has lied in the hands of the few employed Kenyans. They are the ones who have been contributing. What we present today is a divergent from that then there is a contribution from all. Ewi keny ka bende jood bura no okwayo mondo mi chike go chiw thuolo maromo dweche 6 kapok ogol jaot moro e kad poni keny okethore mondo mi giikre ne chako ngima manyien. When you want to remove one spouse from your cover to put another one, because now you have said immediately, the change will occur immediately. I was thinking this spouse you had covered and you want to change the spouse from your cover, we need to give him or her 3-6 months ajipange kabla atoke kwa cover. Tusiseme immediately. Kwa sababu saa zingine unakuta hata ku pregnant umesema anatolewa immediately. Gimatin ne juma achiel kende, migawo mar thieth dwa ni od bura okadh chikegi mondo mi gichak timo ndikruok chak dwe mar 3 higani. Chudo e kad manyien mar SHIF chakore dwe mar 7 higani. Jood, Ramogi TV. Kwa kane jatend migawo